Nyakoro mgajuang dakika ni 27 tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere warwaki ni machiegni ma en chenro mar mbaka oromo. Tacho ni warwaki ni machiegni nikech an ka gi nyawadwa Joyce Oduor. Wuok tich karamna chieng' tich abich pile ka pile chakre sadek nyaka saa 5 mar onyango. Wajabago twak gi rowere ka bende wajabedo gi thor weche mopogoro pogoro miyo okinyi makawuono mana kaka pile chieng' tich abich. Wan ka gi rowere thor wach wadhi bedo kwa loso kotere kod weche mag hera chotho to mag mbui. Joyce iwacho kanyo makare nya Sharon. Twak en mar rowere okinyi makawuono nyaka Ramogi Juang. Kamoro moro ma intiere sani wang'eyo ni piny olonya. Nyaka sani wanyalo wacho ni wantiere e digital world. Weche kitimo titimo e yor mbui. Nitiere jogo ma loso hera e mbui kacha to kata kamano hera makamago chopo kanye. Gintiere kod rach, gintiere kod ber. Mane twak mabende wadwa goyo okinyi makawuono kod rowere mabende osedonjo e studio kayo okinyi makawuono. In bende inyalo bedo kodwa e achiel e twak marwa. Kichwalonwa ote mari paro mora mora ma intiere godo kotudore kod hera e mbui. Wasewinjo gik mopogore opogore matimore. Iwacho ni hera en gima mit ahinya. Hera en gino manyalo miyo jomoko loko dak. Wan kaka joma nyiri kinde mang'eny waloko dak. To bende thoth ji bende oseyudo karamna hera e mbui ma bende gintiere gi keny, gin gi nyithindo ma bende gidak donge. Kata in kumora mora mineno nyaka Ramogi Juang inyalo pimonwa sigana mari. Ponono ni romo e yor mbui e yor lony manyasani. Kose mari no bedo nade. Ichwalonwa ote penjo mora mora kokale namba mar 33600. Facebook kacha kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter kata X. Ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kawune wangiso gi TikTok nyaka Instagram. TikTok bende ibiro yuda @Joyce Oduor _ Instagram bende antiere Joyce Oduor _ Aparo ne an mbui duto te ma bende aparo ne anyalo bedo na ng'iyo samoro mosekadha duto te yuda @Sharon Ong'ao. Koro okinyi makawuono wantiere ka gi nyiri adek gi yawuoyi adek duto te ma bende gin rawerni. Adaro mar mondo mi kawuono watimo gender balance kabisa. Kora kena chak gi kor ka kora nikech aneno ka koro balance bodo timore yo makod. Kora chak gi kor ka kora wantiere ka gi Jojo Regan. Dong nyis ne Ramogi Juang ipakre matin. Jojo Regan en ng'a? Tiwu kan. Omoso ni kwa Ramogi Juang nyo ya oreuru. Kako sewa chwani lungani Jojo Regan. Ochieng. Ana wuod Suba modak Migori. Asetelo ne nyithindo e mbalariany mano mar Nairobi ka kendo ajalony koro nasomo gik madhi gi uchumi yoro uchumi gi statistics koro an jalony e weche uchumi kod siasa erouru kamano machiegni nyaka to bedo ni jalony e weche mag uchumi kod siasa mano kawuono waketo tenge wawacho weche hera kabisa kamano kopogre gi reganya Ramogi Juang bende antiere ka gi Triza Odero papen mare oyaoreuru nyiko Ramogi Juang nyinga en Triza Odero anyar kochia to asomo gige journalism. Currently awacho ni an freelancer. To mor mar chopo ka mondo watwak kanyakla machiegni. Wycliffe pap mari iye amoso nyiko Ramogi Juang yaore an nyinga Wycliffe Akaka anja Homa Bay Rangwe sub county sani e boma kae tasomo atimo mechanical engineering beago siasa school kanyo kisani wadwa weche hera tek to pek tomit Okinyi makawuono siasa en mana mag hera. Jess kinyiso welo mintiere godo bada korka koni bende antiere kod welo adek kendo wachak kod vida machiegni. Erokamano oyawre nyikwa Ramogi Juang niluonga ni Vida Atieno nyanya kach Kadianga nyar god mesa. Ajapuonjre e school mar Multimedia University. Asomo weche mag journalism. Erokamano. Machiegni ahinya kopogore kod Vida wantiere kod Michael machiegni inyalo pakri nwa imbi ngiswa ni yakan. Oyawre nyiko Ramogi Juang duto nyinga iluonga ni Michael Onduto.
aja Kisumo, aja Kano, Moroni. Amor kuom biro kawuono. An japuonjre e mbalariany ma weche tiegruok mag lwedo e Kenya, mong'ere ni Technical University of Kenya. Kono atimo weche mag survey. To kawuono wadwaro weche mag Hera. Nyaka wawache weche mag Hera nikech ka onge Hera dikoro waonge. Iwacho makare ahinya to en adier, dong Sharon. Mana adier. Machiegni anyiko papen mari. Erokamano ahinya. An iluonga ni Anyiko Kibira. Anyaseme Kombewa. Kendo amor biro kae odiochieng' ma kawuono. Kang'iyo gik matimo e Nairobi kae, aloso lewni mano e yore mag fashion, kendo arwako ji mabed ma jobeyo sana. Asto kendo an aloso ne ji, apango ne ji weche mag loso pesa mondo gikan pesa manyalo konyo gi bang'e, kata kitemo ng'iyo ni higni 10 mabiro idwa ni dag nang'o. Kawuono to weche Hera emokelo kae nikech Hera mit sana. Machiegni ahinya. Wacho ni Hera mit, mana kar dhogi kanyo. Ang'o maketo Hera bedo mamit? Hera mit ke iyudo ng'ama uwinjrugo maber. Oko chuno ni uyudru kanye, kata mbui tinde ji romo maber ma ji oherre madag ndalo mang'eny ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya, omulo kanyo ni okochuno ni uromo kanye. Tekne ni uwinjoru e yo makare, to kusewinjoru, wacho ni bende ji ariyo ok nyal donjo osiep ma ok ni ubedo piny, uwinjoru makare. Eka unyalo wuotho kumoro achiel. Iwacho ni ji ariyo ok wuoth kumoro achiel koko winjore. Akeni wachak kod side moro ni, wachak kodi. In weche mag Hera kachiel kod mbui. Iwacho ni okoyango, okonego bed ni yango ni uromo kanye. Iparo ni ji mar mondo mi odonje Hera gi no dhi mbele yo makare. Ber ka ji romo e yo machalo nade? Kisani kaka wadak. Ok niwacho ni nyaka ji rom kaka waromo ni kaka kabukono kinena taneni. Inyalo romo e mbui, mana tadier. En mani e mbui kanyo, kata ka e mbui kanyo weche tek. Ng'ato nyalo ni picha miparo ni mato malaika moe polo. To kapo ni romo gi ng'ato, ng'ani buogi, ng'ani chachi makoro to bende ber ka ji be romo e mbui kanyo nikech sani nya bedo Kenya kae to ng'ami hero be ni loka. Mano be omiyo gigi bedo mayom, kata nyiwa dhi oko, jowa be dhi oko ni e wach Hera ni. To koro an be gima nya wacho ni en kisani kaka rowerni winjo be ni wakao kaka piny lokore kama. Wakete chunywa ni gini nyalo lokore. Ok chuno ni nyaka neni tin bi nena, wanya bedo mabor. En mani koro winjruok. Jo bedo waloso kanyo bedo maber. Wacho kanyo ni ng'ato nyalo buogi. Ng'eni kinde machon nitiere ga blind date. Tinde wantiere koda ong'we yamo minyalo timo video call gi mamoko. Filters mana kaka iwacho bende samoro ok nyal Joyce ok nyal bedo kama in real life. To kata ne mbui kacha ibed opposite. Koso vida ini neno wacho makamano nade. Inyalo bedo opposite. Inyalo bedo kichwadori filters omera. Kata wan watiyo gi filters every now and then. Kitiyo gi sana nitiere moro miluongo ni Snapchat. Luoki magata in king'iyori ka ng'ato bang'e obiro tango ni picha no iwacho ni ma okan but mano in. Koro ineno kioro ne jal moro wodo na gimoro picha no. Ng'eni dhi more, idhi ilo chunye, lakini koromo kodi kaka ni wacho e ground. Mano kini pogori kata ining'e maber ni mai tok kaka chalo. Dibedi kamane kaka iwuondo kara mna chuoko ka. Koro kaka koro nyidendni. Nyidendi ng'eni wuondo chuoko kae nikech for example awach ni aoro ni picha no. Ng'eni koro adhi bas achaka paro moro ntiere bende apps mag editing iluongo nango body features. Koro ng'eni samora twisto amedo ineno. Koro ng'eni ka oro ne wuodo nagi to dhi wacho ni bas mai minot mai madwaro. Regan ka kelie twako kinyi makauni winjo kae kaka video loso ni kalore koda mbui matinde wantiere godo mopogore ng'ato kiromo godo iwacho ni e ground gik moko pogore kiromo gi ng'ato achiel kachiel Sharon tiyudo ka atokara picho pogore kose ng'ato machielo kata inyalo penjore ni kose nyamin gi kose bende entiere gi samoro segane ni setimo kama to nyalo bedo ni jipondo e mbui e kinde magidwa kata chako Hera opando kite kata kako chale mbui kacha kapok oyangore ne ng'ato. Hado wacho ni Hera ok oyiero ji romo mopogore
nitie joma noromo e diete, nitie joma noromo ka dhi e wuoth, nitie joma noromo ka nie skul, nitie joma noromo ka nie biashara ma uso, nitie ng'ama ne wuotho kaka wan e studio ni tim kwanyo mana ng'ato moro. Koro gima owacho ni filters sama idwa dhi uso, idwaro pesa to in gi chiaye idwa dhi tero chiro, nyaka check moro maber manyalo mako wang'ta. Koro gik machalo filters, medruok, dusruok gin itimo mondo mi omak wuoyi, oywa wuoyi wang' wuoyi. To en mana wuoyi kata mana nyiri kende koso yawuoyi bende tinde nitiere apps go yaye? Kata yawuoyi bende tinde nitie nikech wayudo ni mano bende nyaka in bende nikech enhancement kata mana body features ma Vida nawacho go. Kamano sani kikono ng'ato adieri pap nyalo bayi. Koro nyaka ichaki nyaka ing'awe kumoro kukumeru mbele kanyo. Wacho ni papiye tek. Bende en wacho misira adier mana ka apenje. Papogajore. And iwacho ni social media miyo opportunity mar looking great. Okinya bedo e ground and at the same time social media bichal. Koro aparo ni gima wa display ma ji neno cha should be good ma attract ng'ato. Koro modo wacho ni kuja tuta explain. Kati wacho ni gino nego biga ni jomoko wacho Sharon ni kati obedo iwacho kod dhongere ni beauty lies in the hands of the beholder. Kati wacho ni ina beauty benitiere. Ang'o miyo jing'iyo mana Hera ma oko ni Michael. Ang'o miyo jing'iyo mana ma oko ni to ma iye ok ng'i. Jing'iyo mana ma oko matende ni ng'ato koketo picha ne e mbui kacha. Odwa mana ni sura ne ma pono no wuog ka jaber ahinya. Odwa ni kit kaka dende owuogi opogre matin. Ing'eni Hera biro gi sem nyaki iwuogi wadu miye wach manyalo lombe. To mondo mi lomb wadu tiende nitiere gimo mako wani kuom ng'ato. Koro mondo mi abed gi dwaro mar mondo mi ang'inya dendi moro. Nitiere gik ma ambe ndang'iyo ni to keche ok anyalo beda ni mora maradogo e pap adwaro. Nitiere gik poko manie dende ma ambe samora acha ni adwaro nyako ma dende rabuor kama, adwaro nyako ma bende mbui tinde ji duto robuoche. Ji duto robuoche, lakini mane gima emomiyo features giketo mondo mi at least joma nyidendi ma samoro gionge features go. Oyud feature gi mondo mi ousre, kech nyaki usre dipo kidiwo. To mondo mi iti gi features gi, nyaki ensure ni nyaki ineni in bende itiyo kod gi titero gi e pap. Mama indie makoro miyo ni gimirado go de mbui gi gimirado go de ground opogore matin. Mana kar dhogi kanyo Michael, in diher Hera miyude mbui koso mana miromo gi ng'ato kata mana kaka wane studio kama ng'ato lombo wang'i to ichak kode mana kamano? Anto ok da Hera mar mbui to ok da wach ni ok ahere nikech samoro asetiyo kode. To experience masayudo ni inyalo romo mar mbui ok onyiso ni kusechaka Hera mar mbui ni to urado. Hera mar mbui ok rach, lakini gimutimo bang' Hera mar mbui no be features minene mbui ka kurado kode e pap makoro untiere kode be gin the same to ka be gichalre. Koro kiyudo ka gichalre to inyalo dhi mbele kanyo endi. To kiyudo kopogore ma to nyiso ni ng'eni Hera gima lich and trust. To kana yani ng'eruok kabisa chande trust mawueni. Ka noko trust picha manoro ni chama ngiso ni kata embe okojiamini ni en be maendi. Koro nyalo miyo imbi igolo interest mari keche samoro gima ne dwaro onge godo kirado kode. Ilero kanyo makare nya Sharon binge ni kinde mane wadongo kata kana dhi dala kacha to dawa nego nambaka ni wan kinde machona e kinde makata ng'ato ni dwa donjo osiep gi ng'ato to binge ni weche mag mbui ne onge, weche mag simu ne onge. Ng'ato ne singo ni warome tie yien cha kar sa 11 odhiambo to besabe ne onge makori pimo gi wi kango chopo sa 11 idhi seche moko ng'ame singo no okochopo kanyo to koro wacho lewni moro wako. Ere kaka mbui oseloko weche mag Hera anyiko ka keliet wako kinyi makawuono. Ere kaka mbui oseloko weche mag donjo kata osiep gi sani? Mbui osekonyo e weche mag Hera sana sani nikech koro sani okinyal uwinjru sa to uwinjru kama udhirome. Koro okobedo matek ni ang'o bed ni kata inyalo goya sim ni ang'o romo sama kama be intie. Koro mbui okonyo e weche mag communication makoro yot loso Hera
ok kaka chon makoro ang' nirit ng'ato ero seche moko oore kata ombo dhi umbo ompi to seche go in ichung' irito ma ang' nidog ka ok iromo gi jaberni. Mana kamani ng'eny nyaka walose nikech bende ang'e ni nitiere relationships kata mana weche mag hera ma bende ji oseromo e mbui ma bende odet kanyo ma bende gichuo nyaka sani gintiere kata mana e Kenya. To nyaka wang'e kata mana challenges achiedh nade ma bende hera e mbui bende kelo gi risk factors nikech Joyce bende kata mana weche manyien waseneno nyiri kata mana yawuoyi madhi romo kata mana gi johera magi ng'at ma kata pok oromo godo chutho to anjo ka koro nonege kata mana ang'o motimore chutho te kinde gi ma bende wantiere mbalariany. Ang'e ni thotu nowacho ni untiere mbalariany kata mana usekadho mbalariany donge ni wacho ni ne mbalariany vida gi sani intiere mbalariany. Cases ma kamagi bende uwinjo kata mana e sikul? Cases ma kamano ng'eny sana. Ineno ka opogore gi ndalo machon mane pok technology obedo. Niromo gi ng'ato wawach ni kowuok kuom osiepne kata jonyuol gi ong'eyo jonyuol gi koro ing'eni ma ng'ama ing'eyo timbene, lakini e mbui kae kiseneno ka picha ng'ato mori, dend ng'ato mori, iwinjo to SMS kata cha bo wacho ni weche momori, ing'eni in koro iluongo na fall in love gi gik ma the outside impression lakini kia kite maiye. Ng'at ka ng'ati wacho ga ni dhano jakwadh chunye, ng'at ka ng'ato ng'eyo gima ene modware chunye, samoro ini paro ne yudo kar yudo moyudi. Koro cases ma kamano ng'eny ga iyudo ni nyako owuok Friday hostel ondisore odhi romo gi ja kamoro kuma bor ma pok no iromo godo to uyudo ka koro samoro koduogi, samoro bende najisiwa weche machal kamano, samoro ochopo kata chato ng'ata cha kwalo gige ne te koro gonu simu ni orna urumia monda idh gari aduog e school. Weche ma kamago nitiere. Lero kanyo makare nya to mano bende manyalo kelo e pinjo machielo atriza. Ka ng'ato ponono iwacho kanyo Sharon nitie jathum moro manowero ni nochako mano gi double tap. Instagram te mang'eny ni ji double tap kineno picha makare ng'ato koketo kanyo selfie ti double tap. Nochako mana kamano to bu chope okang' ma koro dhi romo. Onego bed ni ka ng'ato pok oromo gi ng'ato ng'ama iromo go e mbui kacha ponono onego bed ni timo kata investigation kata ng'iyo ang'o mondi kapok idhi romo gi ng'ani achiel kachiel mar mondo mi kik oket ngimani kata in iwuon kik iket ngimani kama rach. Erokamano. Aparo ni kaka youth onego wabed gi mokwongo bede at least gi a friend minyalo nyiso ni aromo gi ng'at makama kamae and we are planning a meetup. To meetup ni uplaneno gi bede ka obedo kanye. Koro ing'eni sama in kamano at least nitiere ng'amo ng'eyo ni idhi kama kamae. To mar ariyo nyaka ibed ni in iwuon no in as much as iromo gi ng'ato pok inene but nitiere iwacho ni background information minyalo dwaro kuom ng'ato. Ing'eni at least samoro yes onyalo bedo ni okonyisi adieri lakini ki in ng'ama sensitive tibro fwenyo ni nitiere gima kama nitie moro mabet opando nitie ma tinde rimbirembo nitiere kotito koka ok nyal ng'e ma adiera gi ma muka adiera. Mano to is true. To koro i-analyze tu nitiere ma inyalo feel to nitiere ma ok nyal winjore but at least ng'e gimoro 1, 2, 3 about ng'ato kapok iwuok. Yes. To bende yot adiera ng'eyo kalure ne mbui kacha ng'ato nyalo kata wuodhi. To bing'eni kata kuonde ma ji rome e mbui gi watiyo kata kod ranyisi kinde mang'eny iluongi ni profile. Inyalo yudo kanyo kata ka ng'ato oriambo kata ni ponono entiere kata mbalariany makama to onge kata mbalariany. Seche moko en kata jaduong' moro kumoro to wuondre okaw picha mar rawera moro matin moketo kanyo. Ere kaka ji nyalo ng'e adiera ewi wachni. Chuo bende wawinjo kata mana pach gi kaka paro ma kamano neno nade nikech ok kata mana joma nyiri kende miwuondo kata mana chuo bende tindi wuondo. Tinde do neno ka nitie kata mana mine madongo ma bende samoro manyo kata mana chuo matindo kama. Sani piny olokore. Iyudo ni wan joma chuo matindo iyudo kama mamoro inbox kanyo oketi gi weche gi pesa gi picha maber in be koro loko pachi iyudo ni okonyisi adiera ng'o motime ngimane labda en be okete kamoro en gi ng'ama miye pesa moko dak Kenya ka in be koro kisedhi kanyo bodyguard ni kacha ichwadi mari sasa titho iyudo seche moko be wan kaka joma youth onge gi adiera e chunywa ok walu gima chunywa dwaro watimo gik moko yani ngima obagre to mae maloko
piny wach hera e mbui ni. Emomiyo an anya wacho ni kaka kapo kiero ng'ato e mbui to dwaro romo kode. Bede gi winje gima chunyi nyisi. Kapo kiwuok ni koro idhi. Chunyi nya nyisi ni gini ba. Bed mos. Ka chunyi yie ni koro dhi. To dhi kik idhi mana ni kiere here ringo ni gini ber. Ino nyalo muoch ni kanyo. Kosi wacho ni an kora yudo to yuda. Bende ber kata mna ka iko kata mna iko rigu sipi moro. Nikech ang'eni samoro chuo japando weche kata mna mon kata mna nyiri bende japanjo weche. Awinjo na pachi kibiro. Pachae wech mar romo gi chuo mana kaka nowacho nyaka ikri ipar iluongo ni intuition. Ipar gino ng'isi ga wacho ga diero seche moko mang'eny kineno ng'ato iwinjo mani chunyi ni ng'ani ok ng'ama long'o koro nyaka ipar ahinya e chunyi ni ng'ama dhi romo goni be lure gi weche ma agombo kose en aina ni kora romo gi ng'ato nikech an lonely. To nyaka sani wanyalo wacho ni mbui osebero weche mag hera kose oseketho korka kori Michael nikech wang'eyo ni nyaka sani kalure kod kaka piny olony piny opogore mana kaka wasewacho ni kapok iromo gi ng'ato to kuonga ing'e kite kata kuongi nonane to kidhi to ponono kik idhi kendi. Mbui ni be osekonyo mar ponono bero kata ketho kose korka kori nene nade mbui osebero weche mag donje hera kose oseketho weche mag donje hera. Korka kora aneno ni mbui osebero weche mag donje hera. Nikech adiera mantiere mar wache ni ji te ok nigi nyalo mar kawach ni ka antiere to an gi ng'ama nyako warado wang' gi wang'. Tiere joma chia mar kata nyalo mar sero gi dholuo akani ageno na tiyo gi dholuo maber mar sero yani mar lombo ng'ato gi ng'ama miyo gi wach gionge godo. Ntiere jok ma wach gi kunje pach gi kabisa lakini koro kakin e mbui kaendi onyalo wacho wach nono endi ma eyo ma odimbore mo ji eleza maber ma o convince ng'ato ma kata koro kagirado to en ng'ama onyalo yudo ja ng'etne kata jahera ne kanyo endi. To eyo machielo kendo endi oseduoko pressure nikech iyudo ka ok ji tema ma jok ma intiere godo e alworani e joma inyalo bedo ni intiere chuny mar gombo ni bede gi hera nyalo bet. Samoro ng'ama igombo entiere ng'at ma bor matin to rado kodu kata bedo achiel kuomu ok osebedo mayot. Mbui osekonyo mano endi. To e weche machielo kendo nitiere jok ma gine hera to gin kuonde mabor to e weche hera tudruok en gima lich. Koro kagi tudore maendi gima miyo tudruok margi hera margi dhi mbele kabisa. Koro anana ni mbui osebero weche adiera Joyce wacho ni nitie jok ma tiyo gi mbui maber to bende nitie jok ma tiyo kode marach nikech bende wang'e ni jonjore bende tindo donje mbui manyo nyithindo matindo ahinya nyithindo mantiere kata manach ni rowere e pacho kaendi neno ka gichocho ratichgi aparo ni piny omer to ber ka puonj ma bende wantiere godo e TV mar Ramogi en mar mimor to bende en mar puonj donge kaka kiny ma kawuono kwaloso kotende kod hera mar mbui an ang'e jok mathoth moseyudo hera mar mbui modak e keny bende ang'e jok mathoth manyaka sani bende ang'e jok mathoth ma bende osewuondi ma bende kaka koro waloso ni ber mar mondo mi wachwala okenge makamano nyakwarom ga jang'ani no ote magi med orogi lai mago magote machok rede ka uchiel nono mbui mar Facebook YouTube Joyce aneno kwa ntiere achiel kachiel ote odhuro hamro bedo kwa somo gi kwa dhi nyime gi twak makama era neno ka oseketi na moro mar mondo mi wasom Joyce nyalo ote kanyo mar Pastor Kenneth Odongo wacho ni an Pastor Kenneth Odongo gima nyalo wacho en ni mbui ok rach ober kendo okonyo joma tiyo kode e maricho. Ote machielo kanyo mane ote mabende waseyudo nyaka sani wacho ni jomoke matiyo kode e yo ma ok ni kare kalore ni mbui to ber to jomoke matiyo kode e yo ma ok ni kare kata kamano Rigana kaduki e twaka okinyi makawuono ang'e ni wachiegni dhi e yweyo marwa mokwongo okinyi makawuono thuolo pod wantiere godo matin nyaka sani winjo kanyo ka Michael Loso wacho ni mbui osekonyo
ahinya ne jogo manitiere osiep mabor. Kapo nono intiere kata e pacho kae iyudo jahera ni moro manitiere pinje maoko to kotudore kod mbui sani unyalo loso, unyalo wuoyo kata tine nitiere video calls e WhatsApp kacha, uloso achiel kachiel ineno ng'ato. Kata kamano in hera machalo kamano korka korisire kose in ber ka in gi jahera ni to ubet kumoro achiel kinde duto ma ok ni ng'ato ponono ni mbako romo to ng'ato achiel ni wuotho gik migori. Asire wanyalo wacho mokwongo ne mbui osemiyo kar kwath obedo malach. Odhi oketo pap malach masani ok ochuno mani nyaka ng'ama ni mabuti kanyo no eminyalo neno. To gima pastor no wacho en adieri. Mbui ber to wuon joma tiyo kod nitie joma osetiyo kode maber gi joma osetiyo kode marach. Ok weche hera kende. Machielo nawinjo kuwuoyo about profile ma ng'ato keto manyalo wuondo. To an owuon kian tanano ni profile no mbui konyo maber mar ng'eyo profile mar ng'ato moloyo ng'ama romo godo owuon kama tidwa winje odwa koni ni an ng'ane ajakane kama hat magi gik matimo. Mbui sama kidhi manya kacha idhi yudo jojirigan idhi yudo kandikora kakan chalna nyalo maybe ok awacho higa mano nyuola maber, awacho kanyo ni aja degree, awacho gima somo, awacho gik matimo. Iyudo ka nitiere gik ma share mar pichi na an owuon kane tich. Tingene owuon hera chakruok mar hera en gombo. Osiep biro ga bang'e. Ineno ng'ato to ng'ani omori. Kwaden to Joyce momora ne momako wang'ani. Be wanyalo dak kode. Kanyo kuma osiep koro bire. Koro ibro yudo ka samoro han Nairobi ka inoko. To wanyalo coordinate yo mar mbui. Wawuoyo constant nikech gimiluongo ni communication wuoyo no bende hera. Samoro i advance nitie gimitimo oko for one higa achiel higa ariyo koka ng'owa kokiduogo. To mbui mabro miyo tudruok marwa kodi dhi timo ang'owa dhi nyime. Iwacho kanyo makare ahinya Vida korka kori nene yo machalo nade nikech wang'eyo ni yes nyalo bedo ni mbui o bridge the gap mano mar long distance relationship donge Sharon. Adier. Wang'e ni jomiriambo be nitiere ponono gin to gitiyo kod mbui yo ma ok ni kare machalo nade nikech nyalo bedo ni intiere simu kae iwacho ni an gi sani antiere tich tadiera ponono intiere kate kar math mor mana adier. Kaluwore koda aneno ni mbui nitiere kako seketho weche mag hera. Kako wacho sani pap duong, pap lach kendo yudo ka tiyo gi mbui anya bedo gi jahera na ma Nairobi, jahera na ma Kisumu, jahera na ma Mombasa, moro be nitiere pinje maoko. Kendo yudo ka gokinyi ka chiew tandi nitiere gimoro WhatsApp iluongo ni broadcast messaging. Iyudo ka e broadcast messaging ni andiko negi good morning my love. Taoro negi tedi chien. Ngang ningi. Akeyo weche te. Ingeni copy paste. Copy paste. Gidhi kumoro achiel. Dichiel 802 gokinyi gite. Koro iyudo ka miriambo osebedo mang'eny weche mag hera gi. Machielo kendo mbui muneno ni bende oseketho hera nikech iyudo ka donje Instagram wan marwa Gen Z en Instagram sana. Ka donje Instagram kocha chata iyudo ka wodo nagi mar awachni achieng na akia wodo nagi neno. Taneno kaka chacha onyiewne flowers, onyiewne chocolates, onyiewne watch to ndiko kanyo nang'o kamae kaka jahera ni onego otriti. To an kae gi wodo nagi nani wang'iya chamo wiu iwinjo tange yuto mar jogi to pogore iwinjo to koro mai ngima ma dhi bedo ka dwaro waluonge ni wadende ni soft life. Yes, mabe kelo pressure. Koro ing'ena keto onagi nani gi pressure amba dwaro flowers, amba dwaro gari to yuto neto ni piny to ka neno koko nyal chopo gima dwaro no taweye mondo adhi amany ng'at moro man godo. Koro gianta neno ka mbui ntiere kaka oseketho weche mag hera. Bero kama na inya bende Joyce ang'ini weche bende ng'eny bende waka yueyo lakini bende wawuoye sites mopogore nikech tinda inyi ntiere dating sites bende ging'eny ponono ni ntiere gi mung'eyo ubro bedo kunyiso wa chal nade anjo ni kachi diki keto picha ni iketo gimidwaro ng'at midwaro gima moko an mang'eyo manyalo wacho masewinjo en mana miluongo ni Tinder ma iwacho kanyo ni keto profile mari to nitiere joma like
joma dislike. Matiende ni joma hero, joma ok hera. Koro akia ni joma hero ema ponono nyalo miyo uromo kose koro unyayo osiepe machalo nade. Kata kamano mbaka ma kamano pod wabiro bedo kwago. Nyakora Ramogi Jwang okinyi makawuono wantiere twak kod rawere. Watwak otudore kod kaka mbui osebedo ka nyayo weche mag hera e pachoka. Med chwalo ote penjo moramora minyalo bedo godo e yore waduto te mag tudruok. Ote wabiro bedo kwa somo achiel kachiel tok yweyo makao gi sani. Kik idhi mabor. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni dhi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi kama kawaida. Dongo chama chai manum. Sukara ore ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama.
Abo chuenjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari dimana star 860 star 418 hash parie niya Ramogi TV od jower duto Nyasaye madgwedho. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kendero kama na nyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama watwa kod rawere chieng' tich abich ka chieng' tich abich pap wawoyo ne rawere ka watwa kotudore kod gigo mamulo ngima rawere mantiere pachoka. Odiochieng' makawuono wagoyo mbaka kotudore kod Hera mbui. Wanyisi ni nyalo chuolo nwa ote mari penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Sharon dong wachak gi somo moko kuom ote mabende wantiego. Ote ng'eny to gima lomba jopiny kaka wacho kaka experience mag gi osebedo gi hera mag mbui. Ntiere maricho, ntiere mabeyo. Dong wasomge kinyalo buna ketna e yamo haka wachiel Joyce kanyo mar Violet. Wacho no owuok Rongwe County ma Migori. Wacho ni kuom adiera hera mit to mana ka watime e samo winjore. Wacho ni noromo gi ng'ate mbui to kendo ne onenore ng'at moro maber kendo matin manyalo bedo go maber. To one day kan wadhi ma wamit na lemo mana gi e chunya ma wacho ni Nyasaye ni owena nikech boy ni noti to kang'iyo wacho ni kaka natin to kanyal yie watiur gi mbui yo makare. Haya ote machielo mar Shavin wacho ni aneno maler ma Shavin kawuok Kayole. Hera mar mbui to mit lakini miriambo e mang'enya. Andalo moko nasi wuondo baba moro ni aja higni 18 to penja ni uko na mtoto jowadwa baba ni no fall koda tanyise ni andala fea noro na machalo lo mana chamo jaduong' maja higni 66 to an na ja higni 23 otek. Wabedur joma beyo chamo fea noseweyo. Koko mano ote machielo mabede donjo Feni Cheryl wacho ni wuok e gwenge mag Rangwe Kodera. An gima neno ni mbui ber kabisa okonyo ji gi hera. Waka ote mogik donge. Ote mogik mar Akongo Santoza to bit jienda mage nyinge mantiere mbui. Nyinge ma tek malich. Mbui to seke oseloko kaka hera bedo kendo semiyo jomoko yot sana. Nikech sero tamoji mathoth to mbui keto chir moro kata kibet piny mos ipenjori ka be macha ne inadier manadiera joma dhog gi pek to mbui osekonyo mana kaka Michael osenyisowa ni ponono ng'ato dhoge pek lakini tinde luongo gi ni mago keyboard masters kalure ni keyboard kacha kochako typing to nyalo golo nyoka pangoni kamano aneno ka wacho makamano Triza Olombo kosa dibe ni Triza inachiel kuom case study okan case study lakini ifwenyo ni joma chuo nitie madhogi mit sana ko type to ki romo kode kasto samoro jomoko wangi nyalo bedo mabet dongo kamika
ting'iye kamae to gima koro dakoni tame. Dhoge moko. To kiwuoyo kode simu to wuoyo maber sana. Aworo wach makamano. Michael, wach makamano isiro. Naneno ka imbe ni wacho ni achiel kuom jogo kuma bende osetemo weche mag Hera mbui. Wach no tasiro. Siro ok gima yot. To chir miyude mbui kanyo kindiko. Samoro nyalo aparo ni chir makama biro nikech Sharon kata an seche ma ponona tiyo kod simba kane ot kacha bingeni at the comfort of your home. Koro chir no biro kose chir ni yakane. Chir ni biro nikech mokwongo kako wacho no nitiere joma kise ng'iya kama indi to luoro donjo kuome. Gima koro nyalo wacho ni wache maneno osepange pache ka olal te. Ang'o meni manotimore? Do gima miyo manotimore ni nitiere ing'eni dhano nyuol nitiere ng'ama en introvert nitiere ng'ama extrovert. Ng'ama introvert mondo mi owuo kodi ka un achiel kachiel ok en gima yot. Then nitiere jok ma bende en insecure king'iye to samoro neno ni neno feature moro e dendi ma oloko pachi. Koro wach manonego neni cha oneno ka gima isejaje. Koro miyo chir manen go bano biro ni godo cha lalne. Lakini ka koro entiere comfort mare kar yweyo mare maber ma koro weche odira e mbui. Odiro mistari ma piny lis. Anyiko korka kori nene nang. Aneno ni an aska awuon asetemo Tinder. Kocha iromo gi ng'ato ti umach. Koheri in bihere too much. Kanyo kor kuchako loso mondo une kunyalo romo ine ko umedo heroru. Lakini romo gi ng'ato kata kendo tek nikech iyudo ka mbui kanyo oloso mamit. Koro kutemo pango ni urom to dwa mana no rom kodi e odi. Koro kendo bedo matek ni ng'ama podi kia. Kara warom kata restaurant moro wang'ere matin to kuchaji dwa mana haraka ni ero oksepango ni warom mane odi. Aparo ni mani biro gi point makara nikech mar mondo mi rom gi ng'ate ma pok iromo godo Joyce. Pok iromo gi ng'ate sema nene piche keta mna kama cha picha ni mar adier. Ikia kata kite. Koso en momed bikia kata mna kite rome ot. Kata mna inowu kata mna kokeno odi. Bena ngeno nyalo kata mna nyisi ni dhi rome ode. Tang'ni nyithindo manyire kata mna mayawuoyi mathoth osebedo victims. To Sharon kata kopogore kod rome ot nitiere moko manyalo kata book hotel. Udhi uromo hotel moko. Nairobi ka wang'eni tinde Airbnb otimo neo. Bende en kare kose ber romo in a public place kuma ji ng'eny. Anyika. Ananeno ni public place ber. Kata hotel ma kata king'iso osiep ni moro na dhi romo gi ng'ama aromo go e mbui to podo ka ng'eye. Onyalo ng'i moyud ka onyalo yudi. Ila romo gi ng'ato e yot ok inyal ng'iyo ni en ng'ama dwa negi kose tinde nitie joma harvest organs oseneno kanyako ni wang'e beyo odwa dhi harvest wang'i usoko. Koro romo kama public maber. To bede kata mna nyiso siep ni ponono kata mna ni ne school kata mna ine dak kata mna nyaminu nyise na dhi romo gi ng'ane mondo kata mna ka wanda chiolal mondo fuer. Kapok ne wadhi yuyo Sharon nitiere point moro ma Vida nowacho ma benda dwaro penja ne Rigan. Vida nowacho ne mbui kacha nitiere pressure, peer pressure. Yudo ka nyarwegi moko ber riambo Sharon nikech iwacho ni tinde iwacho ni jomoko wacho ni let me go and love me. Koro dhi to nyiew flowers, onyiew chocolate, onyiew nyaka gweno, ogo picha maber, opost e mbui. Owacho ni a surprise from the love of my life. To kara onge ng'ama onyiew ne gino. In nyarwegi kineno kata wuodwegi kineno. To wacho ni yawa anda ka yude ng'ama ohera kamae. Ere kaka pressure makamago nyaka sani osebedo ketho kata hera moko e pacho kae. Rigan. Peer pressure osekelo tungni mang'eny e weche hera. Vida nowacho maber ni yore yuto okrom. To koro ibro yudo ka samoro Michael nika. Earning mar Michael ogo mara nyadidek kata nyading'wen. Nitie gik ma Michael nyalo timo gi pesa ne man kaka Rigan ok anyal timo. To bende peer pressure ni bende seche moko bende obere e yo maro kelo competition. Nitiere samoro minyalo yudo ni Rigan to nigi pesa ndi lakini ok yani ang'o monyalo moro godo madam. Iwinjo to koro kadhi aneno ka Michael ong'iew ne mare gimoro. Kata dhi ayudo naneno ka Vida asegombo ga Vida ndi
taneno kokawo flower moro wacho ni bas mae kala mohero, ong'iewo nyasude moro orwako otang'o go godo picha kata okwayo awacho ni bas ambe wang'ni pesa na moro madonjo cha mae gima terone. Koro wuon peer pressure orach ka koro bro chuno koteri ni koro idwa timo gima ok inyal. Nitie joma nyithi jorowere mosepike yore mag kuo kodwa ni mondo oyud mana pesa mondo mi otim konado mor godo nyawadgi. Koro mane kuma richo mare nitiere. Sama koro teri odhi omi gombo mang'eny, koro idwaro gima ok inyal nyalo bat koro chuno idwa ni dhi kaw gimoro e kwal mar nyawadu mondo mi timne godo jahera ni gimoro. Bende kopogre gi mano, wach mabende aneno kata mana ka johera magwa ore mbui ka en kaluwore kod ohala maweng'o mano mar chamo fea. Tinde mon chuo duto te korewge ji duto te chamo fea. Chamo Anto kian pok na chamo fea mar ng'ato. Ose chamo fea ni kare. Amo chamo takia. Lakini gima ng'eyo gi wach fea. Wacha dieri. Nyaka cham. Ng'ato to se chamo. To gima nyawacho wach fea ni ng'eni kapok anyisi ni Evida. Vida dak Mombasa wach ni kamano anta dak Kisumu. Vida ane Mombasa bira Kisumu. To vida be aya Mombasa to biro. Ng'eni mano tek. Momiyo gima ane wacho siepna ni wacho ni watim niya waromuru public mondi. To public ni ka udak mabor. Uru romo Mombasa kata Kisumu. Kuma unte inge kibiro Kisumu, anange Kisumu moloyi. Kabiro Mombasa, inge Mombasa maloya. Orom kuma is neutral for everybody. Wanya romo kata Nakuru ate mokwongo a public place moro mondo wang'eri. Tokman atem somo kiti ingama chalana. Tapi Nakuru ka unoromo samori wo Kisumu ta wachi ni karamna nyiko wo karamna Mombasa kaka usewacho. Twacho ni neutral place Nakuru. Ka unusero mo Nakuru kasto bange usechiemo la kata Nakuru sama giromo ni sama anyiko wuok Mombasa dhi Nakuru ng'aoro fea mimi awacho ni pokatieko akoka kelo kumudwaro awacho ya ni ka mana wapango dong wapo ni warom Nakuru mondo kora som in ng'ama chalnadi koro abi fea ka Hera okeno mar ng'ata chiel wan ji ariyo Hera ni emomiyo nitie ng'ama miyo gi ng'ama dichuo koro wate wakonyre sama Kisumu gi fea donge abi magi fea na kama vida Kisumu sama Mombasa jo bi magi fea ni makwara doka ka weche tek anyako anyami maduoke mano to koro kusera doka koro ng'anye gik mobela Biblos be wacho maler ni ng'ama dichuo ene jatelo kacha do koro an be ayiegi wachno ni kaka joma chuo wabeduru sero kaka Michael nowacho cha sero tek to ing'e be kichal ni koro in me idwa kwecho ahinya Hera ni ok dhi mbele sani joma nyiri dwaro joma adwaro 5,000 Ose ding boy kada gilo ni confirmed koro nyaka iber sami yero ng'ate mbuicha Hera ni ng'aminyalo meet a requirements kata ng'amok dhi mi bedo gi stress donje ku bedo gi gombo marach ng'ama inyalo contain according to your pocket tiza meta pia pressure mantiere mbui osemiyo ibolo wuod wegi moro imanyo machielo ma ineno kata kosiepni moro opost kata ni anero iluongo nang'o permanent verify mage weche matinde poko chope verified gi permanent koro beda mpoa mpoa ne moro mpoa mara osiepni moro nyiewo ne ponono kata nanga moro maber post kacha into mari poko nyiewo ni kata peremende kata sweet koro ibole idhie machielo ma ineno ni ponono lwete mormo imbe pia pressure sichoponi kalure kod gik minene mbui kosepodi kata mana kokene nikitangisa moro nyalo luore wacho kata mana jopuonjre ma nikech ni wacho ni ne mbalere ongek no adier wa okay peer pressure ntie and then something we are not going to run away from peer pressure ntie to awacho ni oningo kaka an personally akaoga peer pressure as a challenge ka neno ka there's something otim kamoro awacho ni dongan be have the opportunity manyalo work ma chop at least somewhere koro ana feel ni peer pressure okrach but it's a motivation mondo ng'ato at least bo work hard momiyo ka akaka wacho ni odwaro ng'amo nyalo afford
Well, mano is okay, but okay, feel nyo ningi work hard mondo at least ngamo kinyala afford cha I make ngama I afford nyo look like ngamo kinyala afford. Kura feel the peer pressure is good. Yes. Tupende peer pressure nyalo bedo maber kata mana marach. Joyce dono wacho ni nitiere kata mana jomoko manyo maua to keto kanyo ni mar mondo mi onyisi ni kama kaka nitie. Kuom ranyisi kata mana Michael okinyi makawuono samoro nitiere kata mana gi nyadendi ni moro tineno ka osiepne bende ero timo gimoro koro nyadendi bende keti gi pressure. Sechego kata mine mbalariany ka wanae to koro tiyo gi school fee e nyone maua gi chiemo. Mano bet ngeni kaka no nyakiber rie weche magera gi koka mano to inyalo juani keche kaka iwacho ni kakoro en gin gosiepe gi joma nyiri kendo joma nyiri joma wuoyo to joma nyiri be gin joma nigi nyiego koro samoro neno kosiep ne miye gik moko to ito kinyal mi ngeni okokoso option to mondo mi imbe imake pinyni no mano koro pinyni imbe nyaka itim gimoro at least one effort mari gimetemone ma indie makoro dhi miyo kako rionge nyalo idhi end up ni koro samoro fee mane janyuol ni oro ni matin no imiyo nyarwe gimoro itere godo kamoro endi lakini ma indi okonego beni wakawe kaka gimoro ma okonego beni wakawo era kaka gimoro ma like wakete gimoro ma like reckless kabisa onego wabed responsible era mondo at least consequences ma era dhi keloni in gi ng'ama uweroru godo ni ok en consequences ma dhi inyi nikech koro kaka instance ni fee moorni itiyo kode ka ing'iewo ni gik moko to in idhi end up ni koro gimano ne gichul godo fee nyoke chulo mani ngeni side ne ti konye to side ni ti inyori koro nego be ni time responsibly yero ng'ato lakini effect ma gimidhi timone be ntiere gi effect modhi kelo ni e side mari to ka en gima both side en gima kelo mor e dieru ji ariyogi to an aneno ni ber kotime lakini ka en gima inyi to kitime ka en gima inye be kik itime Tangini magi ditoto bende kelo kata mana dang ni mag paro kuom ranyisi Joyce sasa inyalo bedo kata mana ni idate ng'ato kata mana yor mbui poko rumo kata mana kuom thuolo mar higni 5 uchalo mana ka jok moseromo to kata mana poko rumo dong mana nyalo bedo adiera anyiko kata mana kwang'iyo kata mana weche maket kod hera e mbui wang'e na chidnade ahinya maneno ka nyiko Ramogi oro gin miriambo mabende otimo tach nang mani nyaka ng'ato riamba anan kama samoro oriambo ni en daktari to samoro ken kata mana daktari samoro somo to kosomo nang meni nyalo miyo ng'ato mara mondo miyo riamb nyaka oedit to ket features mongi gode mbui kacha nang meni magitimore koso ok waherore wan wawegi en gombo mang'eny mar jini goma extreme ng'ato gombo mana ni en koro en piny but odwano odate ng'ama oinge mabor sana koro nyaka oriamb omed miriambo moko maonge mondo ng'acha one ni ma ng'ama nie klasa wakawe nikech sani dating be lure gi class ok inyal kawo ng'at mani kaka nyiri wang'isre ni idate be above your social class koro ok inyal dhi date ng'at moro ma ni dala ma chandre nyaka imany ng'at ma ni above your level koro joma ni piny ka be ok gidwa nenore ni gionge gimoro koro kuma miriambo mang'eny bire ni koro gimonego watim en accepting kama intie gi ng'ama inyalo hero Vida iwacho ni e mbui ka tine nitiere gino milongo ni broadcast message ma ibete kitanda in game verified moro Mombasa in game poa moro Kisumu kam confirmed moro akiane ni kanye magi duto wacho omi wacho ni in hera mar mbui ni okisiro kalore no kelo miriambo makamagi pondo nitiere kaka inyalo tiek mar mondo mi ng'ato kata kowacho ni we abeda game permanent moro kata lokichogi gi kuom wacho adier miriambo to onge kaka inyalo tieki nikech mokwongo kaka nawacho dhano jakwadh chunye to ma ok en gima dang' iluong ji te e bura ni koro waweuru riambo iwinjo nikech kata kaka wabetni maonge mbui ng'ato nyalo riambo koro ok dang' inyisa mano kita iwinjo to ka en kita nitiere jok mok riambi by the way konyisi na madho chai to madho chai adier but nitiere jok moko ma kitgi ena miriambo nitiere kaka miriambo no moro giwinjo ka oting'o gi malo to some extent koro
doing away with lying mobedo brought gi mbui is not possible. Mano to ok dang mawuondre ni nyalore. Koro gima timore en mana ni kaka dhano lema ni Nyasaye kika yud mpoa mariambo. Luara e lwetu Kapo mpoa. kolokore mpoa to en ang'o? Dong mpoa e machako. Mpoa e machako. Pok winjo ni nitie moro ni msupa glue. Moko makoro awinjo ni sama chalni ng'ato nigi ode. Koro nitie nyako mabiro makoro be chamo jamani kae. Koro mane iluongo ni msupa glue. Eno maka otema mayo. Weche gi texture mano kata bana poka winjo kata kamano Joyce. Kinyalo mana ketno moko kuom ote madonjo. Odiochieng' ma kawuono en mana gombo marwa mar mondo mi konyalo yawo lines mag simu. Aken director mar Bob Wafula kinyalo mana yawo lines mag simu nikech aneno ka sigana ng'eny ka ni koro Ramogi ka goyo kigoyo kada mna simu kiny makawuono pono ne wayawo lines mag simu. Kinyalo kata ket namba no kanyo mar mondo mi joma neno wa nyalo goyo simu. Ginyalo goyo simu. Gichwal nwa ote magi kata gigo magin te paro kotudore kod twak marwa. To bende ka giloso nikech piny pod okinyi gilose weche marito wat nikech nyithindo neno TV donge. Joyce kwa nena ote mamoko mabende osedonjo kanyo. Nyiko Ramogi jwang nitiere kod sigana mopogore ka. Wasoma na ote Rosie kinyalo ketnwa ote kanyo mar mondo mi wasoma. Nitiere kanyo janeno marwa iwacho ni hera mar mbui osemiyo yawuotwa oromo gi mako lwer. Nyimbui to jomriambo to kata chuo bende. Anyway, kony mare to waseneno. Okonyo yawuotwa madhoge gi pek. Ote machielo kinyalo ketnwa kanyo Milka kawuok Alego. Wacho ni hera mar mbui to mit. An aswitona ne wayudore go e mbui. Ero ageno ni pod gin kumoro achiel nyaka sani. Wacho ni hera mit kanyo. Ote machielo bende aneno kanyo mabende manyalo somo mana mapiyo. Iwacho ni hera en gima physical, something you can showcase. Inyalo touch. Hera is not just feeling. Hera mar lombo gi bero wang is false. Indiko ote kanyo mang'eny. Tindiko ni mbui ng'eny gi miriambo gi wuondruok mang'eny. Chuny dhano tek. Ng'eyo mbui be obedo complicated. Medo complicate weche. Isomo ote mogik kanyo Joyce? Ote mogik mar Kevo. Wacho ni ma Kevo wuodo Ombei Kano. Akwedo hera mar mbui osiepna moro nocham feche mano 1500 modhi kamano ok adwar olongo nyige kaje. Ero wanyalo wacho ni oande Violet ibedie Nairobi kaje. Taparo ni magigile puonj. Okinyi makawuono ponono no secham fechi. Okinyi makawuono ponono ni Ramogi nyadendi kata mana dichuo. Masa moro kanoketo picha mar mbui to kochal kaka entiere in real life. Aparo ni magigine puonj mabende wasomo pile ka pile. Nikech nitiere jok moseyudo ber gi mbui to nitiere jok mapok oyudo ber gi mbui. Bende wanyalo mana medo jiwoji ni kata kidwa romo gi ng'ato e mbui kacha to kik odhi speed ahinya. Ok ni uroma roma kawuono to ose mana kuoi fair to ise mana ori kuogi irite mondi. Hera to mit. Hera nyalo tero wi speedy. Hera osetimo ji otimo gik madongo. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak marwa Rigan. Ka duoki twak okinyi makawuono. Nyaka sani Sharon wang'eyo ni kaluore kod mbui wa mana kiwinjo ka vida ne wacho ni nyalo bedo in ng'ata achiel to intiere kod johera mathoth. Ponono mbui ma osenyayo weche maga ponono timbe maga ji koso bede adiera osiep. Yudo ni ng'ato en ng'ata achiel kata obed ng'ama wuoyi to ponono entiere kata kod joma nyiri maderom kata dek. Nikech wang'e ni kinde machon romo ne tek. Mar mondo mi rom gi ng'ato ilos kata kode nyaku rom achiel kachiel. Kokunenru to onge kumangu urome kendo. Mbui ni ponono osewuoyo weche mag dak kata udi koso osebero kosin korka kori chalo nam. Jamiriambo to majamiriambo kati romo kode mibedo kode piny kama wuoyo. Tenje ko japap to japap. Adieri bende makende ni sami menyo ok digo nengo gimoro achiel. Nyaki go nengo gik mopogore kidinyo ya. Mano sami menyo. Mano sami menyo. Kasori ni mose mori kamano. Nyaki mane to kare. Ji adek gi. Ere ng'ama nyalo mach godo malong'o. Ing'eni akia ka kudwa keto gini nitiere hera kapok udonje keny biera masa keny madhi mbele sama unin marriage gi sama kok umanyoru ne in dating ng'ama kok date ng'ama kok menyo timatima broadcasting ka en good morning to ne dhano 100
Kae ni dwaro gimoro jo confirm do donja 100 mondo iyane ka in dwachi mar pesa ni malo. Samoro gik mitimo in e biashara moro madwaro pesa mang'eny, samoro in iluongo nang'o jo fashion and the rest, nitie gik manyaka idwar donge kidhi yudo ng'ama tek week leave dhi konyi nang'o onge. Koro ber ne gi richo ne bende nitiere. Ber kaka nawacho cha mar mbui, ni mbui osemiyo kuondewa mag menyo osebedo ang'owa malach. Ok ochuno ni nyaka imeny mana tie dalau kanyo. Ok ochuno ni nyaka anti ni moro, wadu moro, nyaminu moro ema yuani. Inyalo menyo kin kendo unyalo endelea gi wuoyo maru regardless of kuma ng'owa kuma une. To miriambo mar mbui to kene rum. Miriambo mar mbui ok rum nikech waonge gi regulations. To bende sami usori nyaka imede sukari moro. Ikono wan dawa nokona ni jogi kokiwuonde ibiro tho. Ibiro tho misumba. Nyaka imede gimoro matin. Koro sama uromo kode cha. Ene makoro biro ng'eyo ni niwacho kama be kik iriamb ahinya. Samoro jamigu ija Subaru kan kama tiwacho ni in gi Subaru. Winjo kik iriamb ahinya makoro gi ng'ato Lexus to kare inyono gi tiendi. Koro kik iriamb ahinya. Aparo ni mago gin ote malewa ahinya nyaka miriambo kanyo wacho ni riambe marito wat. To miriambo be kata mana kiriambo chono man nyaka riambe nikech ka koro wan seriambo ne to koro sida kodi kacha ng'iyo ni koro niseng'ise ni in gi supermarket to karin mana gi kiosk. Dong koro faya ema dhi tami oro ka to kata mana ote mago mag nyiepo nikech ang'eni nyithindo ka nitiere skul jopuonjre shopping be nitie. Maybe I interject matin. Miriambo bende bro kono nitiere ng'eni era bende weche neno nitie joma dwa mana bayo, nitie joma dwa mana timo siep, iwinjo, nitie ng'ama bende manyo mana partner modwa tiyo, mana modwa wuotho godo. Ka inda gocho kacha in gi jaber moro ma dhano nyalo ng'iyo, iwinjo. To ka en adier ni ng'ama ni idich kod idwaro e yor mar keny, ok apani diriamb ni in gi supermarket o kata kiosk onge godo. Nyaka ibikona kona adieri. To be kata kapok wadhi ka nitie app moko mag Tinder gimomiyana online kamora. Adhi ang'iyo vida mamany profile mang'eni ma is my good match. Iwinjo pod wawuoyo pok waromo. Vida be biro study Regan mong'eni to ng'ani so far aneno ka is my any type na. Iwinjo mondo mi koro wagige sama koro wadhi romo cha. Wadhi romo ka at least wan gi idea ir ng'ama idhi timo ang'owa, ng'ama idhi romo gik mohero, ma bende ahero makelo ang'owa together. Koro anto ta jambui. Chal ka gimin gi experience. En jambui to bende ang'inyiso ni e mbui gi duto wasewacho ni nitiere mbui mopogore opogore. Wantiere kod Facebook, wantiere kod X, Twitter matini iluongo ni X, wantiere kod Instagram, TikTok, Snapchat, Tinder girigo kachiel kod mamoko. Ponono mane ema ji thoro sere kata ji thoro menye kalure ni ji thoro manyo hera kanyo. Kaka pile Sharon wantiere kod jofwambo magwa. Mana kamano nyakwa Mgajwang jofwambo magwa kor gwenge mopogore opogore. Bende nyiswa ni pach jopiny nang'o kalure gi thor wach mwantiere godo. Gisani yienwa mar mondo mwadhi e kaunti ma Kisumo. Kaunti ma Kisumo wantiere kanyo gi Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mona winja amusi ni misawa. Kaunti ma Kisumo chio nade. To jopiny wachang'o kalure gi thor wach mwantiere godo. Kamana nya Sharon achiel kachiel kwa woke kaunti ma Kisumu kaindi ka uluore kod thor wach ma wan godo e studio mar okinyi ma kawuono ma bende wuoyo wi hera e mbui an kod jodak ma Kisumu ma bende agombo ni gigole pachgi ginyiswa ni to ginto giparo nade weche mag hera e mbui, romo ma ji romo godo e mbui mopogore opogore kama oting'o WhatsApp, Instagram, sani TikTok e mobiro kanyo ma bende madho ji ahinya, wan kod Facebook gi wang' mbui mopogore opogore. Adhi teri achiel kachiel irgi mondo mi gipimno to ginto pachgi chalo nade wi weche mag hera e mbui. Nitie kaka hera kata mbui oseloko weche mag hera gi koso nitie kaka okete maber kata okethe machiegni nyaka Ramogi Jwang. Abo chako kodi mondo mana mapiyo piyo inyisa ni to ini paro nade alafu adhi e nyimine na manyiri gi mondo gimbe gimiwa pachgi. Erokamano, an gi nyinga Gilbert Obuya, an jadak ma Kisumu kawuoyo wach mar teknoloji mobiro manyien kama ji rome weche ma ji rome matindo tindo. Anno ni ndalo machon ne ndalo ma opogore gi sani. Nikech ndalo machon ji ne romo yo no joma kata ne kende kana romo gi nyako mosiepne. Ne waromo kuonde joma machon ne nyalo romo gi ng'ato kata thum
inyalo romo gi ng'ato kata kamoro kama opogore kata gi thum kata mana e skul. To sama wawuoyeni, nyithindo osebedo ka giromo e social media, joma nyithindo masani. Social media nitie kuonde mosekonyo, to nitie kuonde moseketho. Nikech kata nyalo tang'oni picha mar ng'ato e social media. Picha moro meno ka nyakono jaber sana, lakini kibiro romo kode, kiwuoyo kode loka cha, to ikone ni warade kama. Koro iwuoyo kode ka en loka cha, to en loka ni. Tieno oko ken ng'ama iwuoyo godo cha. Omiyo social media osetero ji kuno opore, osemiyo ji kendo joma ok ging'eyo. Ka wuoyo social media kendo, social media bende nitiere kuonde mosekonyo. Nitie kuonde mosekonyo. Nitie joma ne kata king'iyo sa nitie joma ok nyal kendo, kia wuoyo gi nyako. Lakini ko wuoyo gi nyako e social media, tiyudo ka gibiro magiromo magikendre, ng'ama ne piny osejwang'o ni ok bi kendo. Omiyo social media ber, to nitie kuonde maricho. Puonj morache kendo ma wuoye en romo ma ji romo e social media, weche maricho manyalo bedo e social media, ma nyithindo wacho kata ma ji timo e TikTok. TikTok ber, nitie joma wuoyo e TikTok. To TikTok ber, onyalo moro ji. To nitie kuonde moko ma TikTok jomoko osedhi monjawe, osekete gimoro marach, giri makoro kata mana ng'ama duong' ok nyal ng'iye, kata ok nyal ng'iye gi nyithindi. Omiyo akwayo, social media ber, nikech piny idho, ndalo ka ndalo piny idho, piny ok ochung' kuma ne wantiere cho. Piny idho, omiyo ka ber, to onego bed ni romo gi mar gineno, en gima mar social media en gima ber. Erokamano. Erokamano ahinya. Adwa ni kaya kuom ng'ama dichuo tadhi ir nyadendi mondo mi wawinj kama jaber machiegni mar Ramogi TV. Aneno ka topic ma wan go ni in e age maber ma owinjo be ni walose kaka weche mag hera e mbui. Inyalo wacho ang'o? Ober koso rach? Okay, naitwa Shelin. Naweza sema kulingana na social media ni mzuri na tena ni mbaya. So kwa uzuri wake is that relationship tunaweza pata yes, kuna wenye wampendana kwa social media hadi marriage yao ina go through, na kuna wengine pia like nena mbaya kama most tunaona watu wanauliwa through social media. So mimi naweza sema ni mzuri. Asante sana. Karibu. Ginyingi lunga Alfonso Diambo ka chiel kanya wuo korka wach mar social media. Nitie kama obere kendo gi kama orache. Rachne maduong' sani nyalo ne social media sani ji koro chako dhi odonje jogo mene ma koro wuok ni kaendi kama ginyalo bede moketo kaka trap mar magi nyalo mago nyiri. Inyalo ro ka ng'ato ni e social wuok kode maber, kare en ng'at moro man kod nia mambaya yoro machiel modono timne go nyako ma koro yo mayot ma nyiri inyalo mage yo mayot minyalo timne go marach. To kendo en yo moro ma ober yo machielo ni nitie jok moko ma weak e wuoyo chika nyako one on one mondo wach kode ni ma e gima dwaro nyaka eri tido kumano ok onyal nyalo. Koro on other hand social media okonyo jogo ma dhogi pek kabisa ma ok nyal approach nyako mondo owuogo. Mano en kaka nene. Erokamano machiegni. Kwa majina naitwa Hilda Anyango. Mimi naweza sema that social media imesaidia watu wengi sana. Juu tuseme kama mtu anataka kudate mtu, like naweza sema like it is a dating point, and somehow it is also bad. Like unaweza date mtu ujui, and on the other point tuseme mnaenda kumeet, unajua inaweza cause sometimes ujui huo mtu vizuri, wewe amekutext, mmechat, wewe unasema huyu msee ni mzuri, kumbe on the other side anaweza atakuua. So it is bad. That's what I can say. Koro romo mar social media mag loso hera gi iwacho ni ok en gima owinjore. Ok en gima owinjore kabisa. Sawa. Machiegni. Erokamano, ma Joseph Onyango, jaohala diere mboma ma Kisumu ka. Mokwongo weche mag social media kwa apply gi yore mag hera ober nyakonchiel to rach nyakonchiel. Namba achiel orach nikech iyudo ka nyithindo masane kar mondo gi concentrate e yore gi mag somo to sani gisedhi magidonje e gigo mowinjo pok ikgi oyienegi mondo ging'e. Iyudo ka nyathi oseng'eyo timo gik ma ok owinjo bende ong'eyo gik mowinjo bende ng'ama ng'onge mowinjo bende timo. To mar ariyo osebedo kokonyo nikech en one of the ways ma ji romo. En adier ni nitiere yore mang'eny ma jogo moseromo ma oloso keny kaluwore ka okalo kuom social media through Facebook kata yore mamoko. Omiyo ober en ni sani obedo misused, ji misuse kendo jonyuol bende owe nyithindo magi access gadgets moko ma kelo gi problem. Otherwise erokamano. Erokamano ahinya. Katieko inyalo wacho ang'owa? An mokwongo iluonga ni Irene, an e boma ma Kisumu. Tanyalo wacho ni social media okonyo piny weche mag hera kendo oketho. Mokwongo kokonyo anya wacho ni omiyo waromo gi ji mopogore pogore, omiyo wa oketo teknoloji ma
maduong', yani ji romo mopogre pogre, kata kidwa neno jo celeb omiyo wanyalo neno gi molo kwa yani kunya ng'eyogi, lakini on the other hand imeharibu cause watu wameichukua like wanafanya vitu mbaya mbaya, wana post naked pictures, wana dance mbaya, so hivyo ndo naweza sema, but imesaidia sana, but mambo ya mapenzi inasaidia juu watu unaweza kutana na mtu kama unadeli mtu tu unashuka tu mkutana na mtu your luck, instead of kukutana tu na mtu hivi face to face, unaweza hata mimi nimeipatana na mtu social media, na imenisaidia sana, so naweza sema inapendeza, lakini watu ndio wanaiharibu. Asante sana. Bana kamano Sharon kachel kod Joyce, winjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Kisumu kaendi, ka bende giwacho ni hera mar mbui ni kod ber to komachielo bende en kod rach. Kiwinjo ka ng'ato wacho ni luore gi ng'ama iromo godo, samoro nyalo bedo happy iromo gi ng'ama ber manyalo konyo ngimani kaluore kaka uwinjoru, to samoro bende inyalo romo gi ng'ama wuondore ni oheri, to sama uromo nyalo pango timoni timba njao mboro ma bende nok ing'eyo ni nyalo timore. Ka ok kamano to aweu ka penjo ni to in Sharon kaachiel kod Joyce nuromo gi joherau kanye, to giwelo duto ma bende wan godo e studio gimbe gilenwa ni to ne giromo gi johera gi kanye. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo mudhi nyime kod thor wach ma wan godo mar hera mar mbui. Erokamano Nyamilese, adhi gochoni adhi nyisi bang'o mane. Kinde mogochone embe no nyalo leronwa ni gin to ne giromo nade. Kata kamano mano mbaka mwanyalo goyo chieng' machielo. Kamano Millicent wagoni erokamano ahinya, winjo paro mago mag jodak e kaunti mano ma Kisumu. Joyce, sa ringo mapiyo wadongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Nyakorom Gajwang'a po nono ni intiere thuolo mar goyonwa simu, namba oseketo e wang' jowi kanyo, inyalo ywanwa tol achiel kachiel mar mondo mi wawinj pachi kaluore gi thor wach. Kokamano wakau ote, donge ote chalo soil. Kinyalo mana ketnwa ote makamaga achiel kachiel, wabro bedo kwa somo gi mana mapiyo piyo. Onyango wacho ni an Onyango ka an Thika, to awacho ni hera mar mbui ok ber nikech oketho udi sana. Dako iweyo ka iwuok idhi tich, lakini sami iwuok to en be owuok odhi romo gi dichuo moro. Aya, kopogore gi Nyakorom Gajwang'a, Emmanuel kintiere Njiru iwacho gi dhongere kanyo ni I salute the show. Mpoa temporary, verified na permanent ndio issue nowadays in town. Erokamano ahinya. Thomas wacho ni Thomas Katiba, an kod penjo, ang'o momiyo nyiri matindo ohero chuo mosekendo? Aya, bende wabro bedo bende kwapenjo chuo bende vice versa, nikech ok en nyiri kende. Kopogore gi mano, Mako Jwang' iwacho ni mar Nyakach Nyabondo, Ramogi TV winjore maler. An hera mar mbui osemiya ketho fea nyadi ng'ama nitiere e profile picture opogore gi ng'at mobiro mondo rom godo. Tek manade. Oto machielo, Odhis D wacho ni amor kodu matek, twak ber kendo konyo vijende. Keep it up guys. Erokamano ahinya kuom oteni. Machielo, hera mag mbui ketho udi kendo en mana ketho sa. Aya, mago gin paro ma bende jowachwalo. Bole Erika Job Ochieng wacho ni en Eriko wuod Priti, hera mar mbui nomiyo aseoro nyakwar waywa nasero nyakwar waywa ma anyuol godo awuoro. Mano wach malit ahinya. En wach malit kaluore ni romo kacha ikia kata nond ng'ato usemachako. Aparo ni mano bende wadhi lose. Mana mapiyo Opija iwacho ni mbui to ber, lakini kaka itiyo kode e marach. Jok moko wuondre mbui kabisa. An mbui nosemiya rado gi dayo nikech noketo pichni nyare e account mare. Mbui osebero weche hera but bende oseketho keny moko e hera. Joyce, ji nigi sigana oko ka. Ji nitiere kod sigana mopogore opogore. Moko wanyalo wacho ni gin living testimony. Kata kamano, Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani mbui omiyo combination yot, communication yot. Kata kod ng'ama nitiere Amerika, wacho ni nyaka ilosri maler. Mbui ji oseromo mokendore, lakini ibedo motang' sana. Inyalo chat kod wuoyi wadu ma iorne pesa ka iparo ni nyako majaber. To mago timore, nyiri bende samoro chat gi jawuoyi to kare chat mana gi nyaka. So motimo gik nikech ang'ene gi ng'enye. Orodel Masowino iwacho ni nyako asero mana one on one. Mag internet go to scam. Donge pachi paro pogore. Awinje pachu kanyo. Achak kodi Michael. Wycliffe. Gima nya wacho gi sani en niya,
hera mbui ni kikwa kawe uru kan gimarach gini ber namba kwa chako kataka ka obet ka ji auchiel ma welo gi kwa penjo gi achiel kata ka nyiso adier bunyo ni giromo gi joma giere mbui no to gimoro mar hera mar mbui ni gimanya wacho ni kose kendi bede ngama nitie gadiere ngimane bed ngama ko iot ni in luok sende loso to bed maber luok sende ot bed maber we wuok ni manyo kamoro mano ngame owe ot maluoko sende ot bed maber to dongi ngato wacho kanyo ni an choweo ko weyo dhako beloe gi gima gidhiro gimanyo gite chuo moko be nitiere miweyo ot dhako ko wuok to dichwe bo wuok koro joma chwa obedo joma ratiro erokamano Nyavida imbe winje pachi ahinya nyama jone no wuro ahinya ntiere moro mabende wacho ni osesero akia ni kazinde moro monyuolgo moro bende wacho ni ntiere dayo mosesero kara mana picha nyare iba bende oketo kacha ineno mbui gima idhi yudo kachacha en gimane madwani ng'e adhi ndiko e profile na kachacha ni an giga makama atimo tich makama to okadhi nyisi kata na nyakanye tinda neno ka bet chuo penjo ni ti nyakanye nyakach makanye mondo ng'eni be wan wede but chon mane koka mbui odonjo thoth neno gi penji yuda nyaka mbui kachacha iseyudo ni ati hobbies cooking and eating to imbi ero cooking and eating iwacho ni bas mae ng'ata ayudo ng'etna to kinone matut kasto koro ineno hera mar mbui ni iyudo ka ero uwoyo e mbui donge to koro uneno ni useng'eru moromo makuromo to koro oken kagima kokuchako udhi mbele utimo gik ma jomo osebede hera kuom thuolo malach timo mimi yudo ka samoro nyalo nyuol kata gi ero kaka nowacho nyarwaigi weche machal kamago iwacho kanyo makarenya to bende Sharon winjo ka ng'ato wacho ni ponono e mbui ka inyalo bedo ni in iwuoyo gi ng'ato e mbui to ponono kaka an Joyce ponono awuoyo kata koda Mary moro tanawe ni en David magi anyiko korka koriere kaka ng'ato ka ponono in jalno ma in ing'eyo kiti mar chwech in kaka in ere kaka inyalo geng'o ma ponono kik iyud ng'at mok idwa loso godo e mbui kacha inyalo geng'o gima kamano tek lakini tinde nitie video call inyalo nyiso ng'ato ni sama kamae watem wagoch e video mondo ine ni yaw akik beni aloso gi wuoyi wadwa kata nyako wadwa to an ahero the opposite sex nikech be tinde nitie hera mar kind joma kamago joka ABCDQRS koro dwarore ni inono uwinjru mondo ing'e ni ma ng'ama loso goni okena nyako wadwa nikech an ahero chuo koro nyaka uwinjru utim video call nikech ji to riambo nikech jomoko bedwa mana pesa ma ji manyo koro odwa no wuondi iorne fare mar miriambo mondo otim go gigene to magi duto kwane kata mana mbui kata mana e clubs do neno ka tinde kata mana nitie chuo marwako wig simo witch makeup pin ka nene te mana ne iyudo to karo yudi dong Joyce koro bedo mana motang nikech gige mbui piny tinde lony nitiere weche mopogore ma bende timo gino maro ni puonj ma bende wantiere godo ka konyi e yo makare Joyce adano tek chenro gi wach gi mogik donge nikech gin wantiere gi rowere ka auchiel aken wachagi komane wachak gi Trizaka haya Triza an wachna mogik daher wacho ni kaka vijana mokwongo wabed joma iwacho ni joma contentment en gima duong' sana kuom ng'ama especially ng'ama nyako ndo kata joma chuo bende koro mano kobedo to mokwongo pressure manono kinyal chandi ngima ibro dhi mana pole to mar ariyo hera mar mbui ana wuon tawacho ni en gima ber nikech tinde generation ma wantiere sani iyudo ka ji mang'eny ng'ato tiyo ng'ato ni kama kamae koro kapano ningo ng'ato compromise tich nikech marriage kata relationship koro to mbui ema bro keto wakanyakla mondo wabed ni relationship no dhi mbele koro hapa ni wati gi mbui e yo makare mana kaka wasewacho waduto mondo waneni relationships odhi mbele
to mana kwatiyo kode yo makare. Erokamano ahinya. No giore ni mar mondo mi mos gi dak winjo kichoko ng'ato kan kata mana erokamano. Michael, wachin mogik otieko. Am bende wachna mogik en niya, wan kaka joma rowere nyaka wang'i ane ni to chunywa dwaro ang'o to pachwa oyiero ang'o ma e weche mag hera giendi. To ka wayiero joma ginene weche mag hera, wabed joma genuine gik mwadwaro, to wach ma dagomb ni onge okombe mikawo kuom sero kabisa, bende onge loch moro mantiere kuom bedo ni imanya pap kamoro amora. Wabedi uru joma wafocused gi goal ma wantiere godo, to wang'eya ni to sama watimo gimoro amora, be wan responsible e actions moro amora mwakawo. Nikech mano biro miyo wabed ni gik mag hera giendi ok nyuol weche maricho kaka weche mag tho. To moloyo wabeduru jok ma bende one social wa consult, nikech ka achoko paro kuom ng'at machielo to en bende onyalo miya ng'eyo mane naonge godo. Magendi biro miyo weche mag hera ok bi nyuolonwa weche maricho kaka paro ma ochokore ma wadendo ni pressure kata deruok gi weche makamago endi. Nikech kisungu wacho ni a problem shared is half solved. Koro ka kwadonje shida nyaka weche mag hera gi, wabed joma open mondo mi wa reach out ni to ng'ane osiepna ma ng'ane wachang'o, ng'ane osiepna ma ng'ane be wachang'o. Kamano. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro maleyo. Regan, in gi paro mane kwatieko mogik? An dawach ni ka in ng'ama pok oyuto, kik iluor donje mbui. Donje mbui imeny. Samoro in Kenya kata ng'etni ni Sudan. Mbui biro miyi ng'etni. Lakini gimoro achiel ma nyaka ing'e pabno nigi kuthe, en gi gode kendo en gi le mager. Koro ibede motang'. Kamano. Kendo osiepna Jim Jonyo. Donje pap isechanduri ahinya. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo makare, pap iye lach, pap oting'o gik mathoth, ng'ato bed motang'. Wycliffe, wachni mogik ka watieko. Gima nya wacho ni en mana kapok ichako gimoro, ket Nyasaye mbele. Nyasaye matelo ne ji. To kendo ng'ato mogeno kuom Nyasaye to gik mopango dhi maber. Anya wacho ni kako kidwa donjo hera, lem mondi. Kik idonja kanyo ni nikia gimnya lem, Nyasaye biro konyi. To be adwa nyiso osiepna ma iluongo ni Vivian, donje hera wetandori. Hera mar tiyo. Erokamano ahinya. Anyiko wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono, hera e mbui. Hera e mbui, waseneno ni mbui en gima ber sana, kendo wadonjo kik waluor donjo e mbui mondo wayud hera, nikech hera be en gima ber kendo en gima mit. Ka in gi ng'ati moro ma idok e ot, uromo go, to iwinjo ka chunyi lor kendo ionge weche mang'eny, nikech ing'e ni in gi ng'ato moheri to in be ihero. Koro wabed mana vigilant, wabed motang' mondo joma waromo go walem kaka Wycliffe osewacho. Lem ni ng'ami iromo go ni obed ng'ama dhi gi kaka idwaro mondo ngimani obed. Erokamano ahinya. Vida, pap mari, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Gima nyalo wacho en ni mbui to osebiro, to onge gima wanyalo timo, kendo moko mang'eny bobiro kaka higni medo dhi. Koro gima nyalo wacho en ni kidonje mbui to donj kanyo gi paro moyawre, with an open mind. To kendo ibed very cautious. Iwinjo, kik ibed iluongo nang'o, kik ibed comfortable. To kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui, nikech tinde kata kanisa dong' iyuda ng'at maber. To kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui, to kawo thuolo ni ng'e ng'ani maber, kik ibed garaka. Jamriambo bojony bang' kata wachni dweche ginene wige 2, to jaadieri to bobedo kanyo kendo ok obi keti garaka moko maonge. Koro kik ibed gi ng'wech. Gima en giri en mana mari. Onge ng'ama nyalo mai godo. Paro leo kanyo rowere osechiwo pachgi kanyo korom ge jwang. Joyce kapok watieko bende joneno wakawo pachgi mogik ahinya kaluwore gi tor wach ma bende nagioro. Rosie kinyalo mana keto moko kuom ote mantie. Wasamgi bang'e to wach tik chenro. Ang'eni weekend nitiere mbele waka. Ote mokwongo kanyo mar Daniela Fantades. Owacho kama, hera mar mbui to ber, but miriambo e mang'eny. Kata ka idwa keto nyar ng'ato e box, to you just feel insecure, nikech ing'eyo mana ni
idhi cham fea mari. Mano en Akong'o Daniel. Iwacho ni jok cham fea oseketho pap. Aya, kopogore gi mano, Lucas Ochieng iwacho ni akwayo mondo Onduto okowne mama wa mose. Onduto napoki ko mose. Amoso min Karian. Erokamano ahinya. Joseph Obala nyalo somote ne Joyce. Joseph Obala bende wacho ni en Joseph Obala ka entiere Kiganjo Thika. Awacho ni mbui rach sana, omiyo dhako oyudo dichuo moro kendo ma anto oweya okodwa mbui. Awacho ni an okadwa mbui. Mago weche matimore. Wasomo timo gi kanyo mar awuor. Iwacho ni wach hera mar mbui okoyot jodalawa awuor. Chal ka gima wuor nokodhine makare. Kata kamano anyalo wacho nang'o, wan wamor ahinya gi twak geno maro ni nyakwaro Ramogi Jwang mabe naneno chenro makama obed miyo wuoro rawera nyathi geno maro ni twak makawuono iyude puonj achiel ariyo adek mabende inyalo kaw. Wagono erokamano ahinya kuom chopo twak okinyi makawuono. Joyce bana ka pile chieng' tich abich wajabedo gi thor weche mopogore opogore. Kinde moro wuoye weche mag ohala, weche mag siasa, weche mag hera, wapimo kaka piny ringo. Kwa kamano mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ng'aw. Ibed go dira makare warade kendo juma mabiro wuok tich nyaka chieng' tich abich sa en sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyakwaro Ramogi Jwang gi kanye mochopo gode giko mar chenro marwa mar odiochieng' makawuono. Hera mit. Hera osemiyo ji mathoth otimo gik mopogore opogore. Nitiere jogo mabende ponono oseringo gino miluongo kanyo ne selop nikech hera. To maduong' en ni uromo e yo machalo nade. Kuromo e mbui ne kaka uloso hera u e yo makare. Kuromo achiel kachiel ne kaka uloso hera u e yo makare. Kaluwore ni abura to ina ema ing'ado. Riti masani nyaka kendo warome e juma manyien. Nyinga Joyce Odur.